Erokamano nyakwara Ramogi, wadonjo e twak mar ariyo ma bende ng'iyo weche mag rito alwora. Wang'iyo rito aoche ma wan go e alwora magwa. Nyakwara Ramogi, joma thoth kadongo, kata kama intie sani, joma nosedongo mowuok e gweng' achiel odhi kama chielo, kata ng'at ma osedongo mowuok e gweng' odhi e boma. Nitie kaka aora obedo kidieny mar dongo mare, mar ngima mare. Nitiere contribution kata migawo ma aora otiyo ahinya e dongo mar ngima dhano. To ok mana dhano kende, kata mana lee bende ma gin jamni ma samoro ema noti godo e tero ng'ato e skul omiyo oti owuok e kor gweng' odhi e boma kata oyudo tich kata odhi kamoro machielo. Ang'o momiyo aora nikod migawo maduong' ahinya? King'iyo joma thoth modak e kor gweng', samoro ka gionge kod pige ma okuny kod sirikal, e kinde ma pod sirikal pod wacho ni pod ok giyudo pesa, gibed mag counties kata mamalo, to ji medo tiyo gi pige mag aore kata pige mokuny matindo e tie aore manyalo duono mondo gikonyre godo e yoregi mag dak. Kapo ni ok orit alwora gi nyakwar Ramogi, ngima dhano kaachiel kod lee gi jamni ma gin pok mag mwandu mag dhano nyalo chalo nade? Bende wanyalo bedo gi piny? Kata ang' wawach ni kawuono aore te oduono, be ineno ka gweng'u nyalo bedo gweng' ka aora mani machiegni kodu oduono ok nyal tiyo? To bende onyalo bedo gweng' ka opo ni aore mani machiegni gi piggi olokore kendo koro gin kwiri? Mano emomiyo en gima duong' ahinya koro Ramogi mondo giduol wawuo kowuok ei aora nikech kama koro wantie ni wabedo ka kod Anyango Nyamori wan ei aora wawuoyo gi duol mondo joma ni oko ma ok ni e aora mondo owinjwa machiegni ahinya. Anyango Nyamori, kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Amosou te. Amosou duto. Erokamano. Wakwano. Eh, bwana gi kamano. Anyango wach aora ka wach ji wacho to ng'ato nyalo wacho ni ah aora aora gima okalo akala kani konya gang'o e, kata oneno mana ka samoro kethore to oneno ka samoro ok kony jomoko be nitie manyalo wacho ni it is important mondo aoche gi obed conserved in iwuon in jalo mochung' e weche mag kedo ne alwora kata chenro mag rito alwora kendo ma en gima isetimo kuom ndalo buora isewuotho e Kenya ka kata e pinje maoko in e boma ma Nairobi to dala bende ilimo kendo ineno gik matimore dala ang'o minyalo wacho aoro winjo jwang' koso ang'o matimore ang'o momiyo samoro king'iyo kata mana sama irito alwora tibiro winjo ni nwadhi pidho yien e skul nwadhi timo gima kama kama ne wadhi timo gima kama kama wayweyo chiro wayweyo center ni mondo obed maler to luok aora yweyo aora pidho ne gik mantiere bute manyalo miyo onen mayom kendo bende alwora neno obed makare manyalo lombo onge ang'o matimore the misses nitie kanye Ah, kapok achako gi gima timore, yes adwa wacho ni joluo wasedak e tie aora. Mane kama kane wadar, kane wawuotho kwamanyo kama nyalo Dakie. dakie, kama wanyalo go dala, to wabiro wadak e tie aora. Koro aora is part of us. Wan joluo gi aora ok pogwa. Iwacho ni nwaluwo River Nile, aora Nile. Nile, wadhi nyaka Lake Victoria kae te. Yes. Koro mano nyisowa ni wan waluwo pi. Mano gima okwongo madwa wacho. Yes. Dewa, king'iyo ang'iya chien maber, wacho ni dani dewa nong'e yien ma gipidho e tie aora. Nikech yien kipidho e tie aora, to omako lowo maber. Koro aora ok ng'ad, ok, river, bust ok ng'ad dhoge. Ok yar, yani, Ok yar, ok omuom, yes. Ok omuom. Kwerewa be nong'eyo ni ok inyal pidho kaka ipidho yieno. Nitie kaka imiyi, inyalo pidho 30 meters kama imiyi, kaka ne ging'e kaka ipidho yiendego. Koro gima adwa wacho ka niya, aora en wan. Nikech ka aora ni okethore, ka aora ni olil, ka aora ni omuomore bo pige, ochopo kuonde ma ji odakie mier. Yeah. To basi wan be mwahinyore. Gimoro mar ariyo manadwa wacho, chik. Joluo be ne wan gi chik mar rito aora. Kwaneno, king'iyo maber, ineno ni jodongo ne biro to bet wacho ni a usedhi lupo mang'eny, golo rech mang'eny sani. Koro, koro Weuru weuru mondi mondo rech oti, gol moro. Jodongo be ne Ne kane neno ni ji koro chako lilo aora, to giluongo giwacho niya, ah, koro onge tiyo gi aora no, nyaka watim ang'o? Nyaka wayweye mondi, nyaka wagol chilo go te, then koka wanyalo tiyogo. Koro mak makamano, ang'o miyo nipenja ni ang'o miyo ok warit aora? Ang'o momiyo aora riti? Ji neno gi itiyo kodgi to chal ka gima ojwang' gi. Ji ok wuo kuom gi mang'eny ahinya. Yeah. Mano e gima ema awuoyega pile pile nikech pi en ngima. Pi aora, aparo kata nawuoyo gi baba kawuono gokinyi to nwawuoyo to wacho ni Kibos, River Kibos kalo dalawa kanyo. Wan ema nwatiyogo. Chon ka nwadhi to pi ne ler, mano pi mane wamodho. But sani kidhi, nitie oseket pest, ginene, chemicals moko mabiro ma koro sani odum marach. Koro ang'e ni aora nyalo bedo ni ji ok rite nikech ji ok ne kama en kaka en personal responsibility. Giparo apara ni magi gige serikal, magi gik ok en gima inyalo kawo ni koro mari. Nikech mondo irit gimoro, nyaka ikawe ka mari. Mondo arit kalamni, nyaka ane ni ma kalamba. Koro mondo wachak rito aochni, onego wane ni mae ema konya. To ok konya an owuon, konyo nyaka nyithinda, nyaka nyikwaya, nyaka jomoko abi neno. Mano generation to generation. Koro ji ok ne mano. Ji ok ne ni aora ni e ngima. Ji ok ne ni aora ni ema nyalo golowa kata e dhier. Nikech ma kiwito gik ma waneno pampers gini gi iyudo pampers e aora, iyudo plastic e aora. Mano ing'e ni health ngimani be is at risk. Koro mano ema adwa wacho ka sani. That en ni wakaw aora ka personal responsibility, ka en marwa. Nikech kang'iyo aora tawacho ni ma aora monego arit an owuon. Ok irit ng'at moro ni ema onego bed ni irito. To kineno ka ng'ato owito gimoro kata ka dwa puko gimoro e aora mok ine ni ber, in be kwere nikech magi kaka jodongwa ne timo. Nyako Ramogi, ma en wach momuli kendo samoro kata kama intiere no in machiegni kod aora, samoro niwuok e aora, samoro idwa dhi e aora, samoro idhi ng'ado aora, kata bed ni ing'ado ewi daraja ting'ado aora moro. Aora manitiere e alwora mari chalo